kero do timo JSS moko bodo go timo mapuonj ka to tieko ma sirkal osekawe tieko 22 sai otieko ndo semi ni puonje kai ni setieko training kapod ayuti. Yes, to nitie jo mupuonjo matiyo kata sani titi dingeni tiyo college 209 dipo ni nitie ka kuwinjo ni kepo ne kawe yor ngero ema chando waka gima chando waka lady unyo wacho ni onge transparency gini ingeni angi certificate mar P1 kenda abedo proved ni ana japuonja no mupuonjo ge TSC komia ipuonjango an apuonjo atimo ni option A ntie option A gi option B college atime option B awa kelni lady apoki ngini ukija puonja ne japuonjo waleri kaka gine bet nyathiwa transparency gima kelo gini mwacho ntie ubagusi kae wacho ni ja 2022 osendik permanent and pensable job utiyo kendo chamo sara kendo kao loan to ngama notieko 208 209 pokondike ja 208 ondike gi certificate maingo no mani yudo cha maingo 209 cha to ja 20 koro wapenjere to criteria manene yo ma sirkal ngieto koni ya an ngani certificate ni koro kone ga kao ma okoromo certificate ni mondo kora kao koro ngini ngama notieko 2010 en kori ko indo gi dhi sikul iro ko kidhiro mondi puonji to ja 2020 manutimo certificate muchal rugoni okomi thuolo koro ma to ko tisebedo kioro